Nikwara mogiro kama na inya kumkete RamogiTV ka ine wang sae chenro mar duol mantire kidienje ariyo mokwongo ang'isi gik mosebedo katimore thur ka gi kuonde mopogore kasto mar ariyo wabet piny kwa gombake weche madhi mbele. Kawuono wan gi jaduong' Collins Weche en jawach e duol mochung' ne hola mar mbalariany kata Higher Education Loans Board. Gimomiyo wawuoyo gi Collins Weche kawuono en ni jogo madwa dhi mbalariany osebedo ka ywak. Nitiere kaka wang mbui kanyo ok dhi kodgi maber, gitemo manyo hola to giyudi. Jogo ma pok oyudo kipande, ma pok ochopo kata higni 18 onge kaka mondo ging'i kaka ginyalo yudo hola. Wabro penje ni to gitimo nang'o mondo mi jonyuol kik hinyre seche ma gin gi nyithindo ma onego bed ni dhi e mbalariany. Mane mbaka mabro go bang'e chenro mar duol. Anto nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendon Ombija Taya, Nyakwar Guok Kochapa Nesa. Magi weche manyien ma wan go. Doho mamalo otamore wito oko chenro mar keto jopur niang' e kidienje ma itiso ni zoning. Komiti mar twak e kind Azimio gi Kenya Kwanza opedho paro mar twak e od bura mar dwaro ni ket chenro margi e chik. Dwaro 153 paia. Chenro no ber to ber lakini understand maber. Moko kuom jopuonjre gi jonyuol pod ywak e wi pek mar yudo hola mar siro somo e kuonde tiegruok. Yero gainya kama na inya kumkete RamogiTV kaendi. Kawuono wan gi jaloko manyien iluongo ni Wilson Ochuka, jakabuoch Kobeta Homa Bay. Adwano rwake ne kupam ni uru nikech ochopo kaendi nyien. RamogiTV ka warwaki kabisa Wilson. Kaendi wawuoyo kaka joka ng'ato wagomba. Komro tare maber. Koro magi weche manyien mantiere kaendi. Ni jopur niang' oyudo buok maduong' bang' doho mamalo tamore wito oko chenro manoketi ma jopur niang' e kidienje kaluwore kod gwenge magiwuoke midendo gi dhongere ni zoning. Jopur niang' ne omako bura e doho kane gikwedo okang' mar pogo gi e kidienje 6 e gwenge ni magipure niang' ka giwacho ni ne ok osum pachgi motelo ne chenro makamano. Gwenge ma ipure niang' opogi e kidienje mag Central moting'o kaunti ma Kisumu, Nandi kod Kericho, Upper Western moting'o Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia kod Uasin Gishu, Lower Western moriwo Busia, Siaya kod Mumias, ka jopur niang' ma Migori gi Homa Bay, Kisii kod Narok oketi e kidienje motisi ni Lower Western. Kong'ado bura no, jayal bura Jairus Ng'a ogolo chik ni bura no ibiro tal tarik 18 dwe mar 9 higa montiere ni. Kwa mbele ni ji ariyo tony kinde mane lori mane giidho ne onyono miruti mano chiki e bolo kod jonjore ma itich ni gin mag Al-Shabab e gweng' ma Msumarini manie kaunti ma Lamu. Jonjore mag Al-Shabab mane otimo monjno kar saa 3 okinyi ne oduogo mowang'o lori no kendo mane miruti osemuojo. Bang' fwenyo ni derepe kod jal machielo mane gin godo ne otony kendo moringo. Obila ne oringo mapiyo moreso dereba kod jal mane gin godo no e lori no mane wuok ka ochimo Hindi katero Bargoni. Noka ochimo kotero Hindi. Wa security walivyokuwa wamevaa, wamenuka pamoja, wote walikuwa wamelala, naonekana 15 20 wanafika hiyo ile kikundi vile kilivyo. Dereva akasema hawa lazima wawe ni Al-Shababu hawa. Sasa akawa na wania kukata nao washaanza kurusha marisasi. Sasa mimi nikaanguka chini kwa floor ile ya gari. Mizinga inarushwa kwa hiyo gari. Naona hiyo gari kuna pancha moja la tayari nafikiri imechapa, ndio maana inayo ikaroli. Tukaroli paka tukaanguka kule. Sasa katika hali hiyo wakamshuti ule mwanzangu, lakini hawakakosa tairi, wakapiga bonnet, lakini akafuata kwenda, lakini wamemimnia risasi nyingi sana ule mwanzangu. Sasa mimi nilivyowaona wakaenuka kwa wingi kama zaidi ya watu 50, wakakuja barabarani na wakaanza kunirusha risasi.
kwa kanyo ne obila magatundu South odino ne achich moro ma itudo kod nek mar ji ang'wen otieno ma piny orugo kawuono e gweng' Magashugi. Kamonjno koro medo luoro e chuny jodak makono makoni weche mag maundu osemedore ka e dwe achiel mokalo maloyo ji 5 osenegi e yo magalagala. Jofombo marwa Joyce Oduor miyo ler mar wachni. Kaluore kod jodak makono kane giyudo ringre mokwongo e geng' apaya, negi paro ni en jal ma nyamburko gweyo, to bang' yudo ringre mamoko negi fwenyo ni gin jogo ma jomaundu ema onego. Jago machielo to notonyo kowuok e lak tho tok kane oringo kendo noyudo thieth e kar thieth ma Igengani ya level 4 hospital. Jana usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna wanaume wamepatikana kwa barabara wakiwa wametupwa, walikuwa wameuawa. So kukuja kuconfirm tukapata ni wanakijiji wetu, wengine tunawajua, na kwa bahati mzuri kuna mmoja ambaye ako hospitali. Saa 2:30 hivi juu huyo kijana alitupita pale na akatuambia yeye ameenda nyumbani. Dakika kidogo ndio tunasikia atiko watu wameonekana kwa barabara. Watu wakuja huko wanakuta mmoja wa huyu anaitwa Mwadhi. Tena iko mwingine hapa juu na hapo tena na mwingine sasa yule alipelekwa hospitali. Watu wanne ambao waliuawa kwa njia ambayo haiwezi kueleweka na wameuawa pamoja, mtu huyu hapa mwingine pale, na inashidikana sana ni mwenye walifanya kitendo hiki, na kile ambacho kimetendeka kimeleta mambo ya kusajabisha sana. Ma en monja marariyo e thuolo mar dwe achiel kama jomaundu omonjo jodak makono. E chak dwe mokadho, jomaundu nomonjo kendo nego jago moro ma hike nie diere. Jodak makono koro ywak ni nok mararita osemedore gwengego ka chiela kod gwenge mamoko moriwo Kairi, Ngorongo, Kagambwa kod Gotono. Jomaundugo koro turo nyaka udi kama gikwale gige ot, jamni kod gige pura. Gikwayo jogo mochung'ne arita mondo ting' malo chal mararita ma gwengego, ka bende gikwayo jotelo makono kotelnegi kod jaod bura margi Elijah Njoroge mondo kete teini mamenyo apaya kaka yorno mar ting'o malo chal mararita. Wanakijiji hata jana hatukulala, tuna hofu nyingi sana. Security hapa kwetu iko wanting, na tungeomba MCA, MP, hata serikali yote kwa jumla ikuje iangalie hii kijiji, iangalie security hapa. Hiyo jambo ilituacha na husuni, hata kukosa kwenda mahali pengine, kama ni jioni ama ni wapi, ni mahali pengine. Kile kimi naweza kusema serikali yetu ichukue hatua. Hii ni jambo ya kushtuka ama ya kushangaza, kwa maana hatujawahi kuona kitu ndani mambo kama hii. Ni jambo kubwa na imetendeka. Twaomba saa hii ulinzi uchukuliwe hatua kwa upendo na mapenzi ya serikali yetu. Na ombi letu kama wakaaji wa kijiji hiki na maeneo haya yote ni ya kwamba tunahitaji backup ya usalama, kwa sababu usalama ni kama sio ya kwamba umelegea, lakini tunahitaji uongezewe zaidi. Wale ambao wanalinda usalama, bwana chief na wale assistant chief na askari wetu, kama kunaweza kuwa na askari na watu ambao watakuwa na civilian wakifanya patrol wakati wa usiku, masaa ya jioni, watatusaidia ili ya kwamba jambo kama hili ya matukio kama hili linapotendeka, response inaweza kuwa ya haraka kama vile bwana chifu alifanya jana. Jogo mochung'ne arita e gweng'no kotelnegi kod komanda marobila Makiambu Parmenus Sakioi nosechopo e gweng'no kendo chako chenro mar timo nonro. Joyce Oduor, Ramogi TV. Piny owacho ochako chenro mar geng'o medruok e nengo modhi nyamburko ka gichulo jous mwandugo omenda momedore ewi nengo mwandugo kaka mane oland wuok tich. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, chenro no ket kod ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka kwedo. Chenro mar reso oganda kuom medruok e pek mar ngima mabiro ka nengo modhi nyamburko idho ne ochak kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kata kamano, en achiel kuom okenge ma jatend piny Kenya masani William Ruto osebet ka seyo kendo ka okayo lake ni ok onyal timo. We will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. We will not go back there. Ruto osebet ka wacho ni tiyo kod omenda ma ichulo weg ohand mauta mondo geng' ne oganda medruok e nengo mwanduno ne en achiel kuom yore mag kuo ma sirikande ok nyal timo. It was costing us 16 billion shillings every year to subsidize fuel. It was costing us 3 billion shillings every no, did I say every year? Every month. Every month.
It was costing us 8 billion shillings every month to subsidize unga. It was costing us 3 billion shillings to subsidize electricity. A total of 26 billion shillings every month. The decision to subsidize unga, fuel, and electricity was not an economic decision. In a year, we were going to spend 300 billion shillings on subsidy that benefits nobody. Kata kamano, elendo mag nengo mauta mane otim wuok tich, nengo mar petrol kod diesel, ne okoloki okang' maket kod chendo mane tie ten piny owacho machon, ma jatend piny osebet ka kwedono. Duol matayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA, ne oweyo nengo diesel e siling 179 gotongla 6 lita ka lita, ka petrol pod ibiro usi siling 194 gotongla 6 e nengo mabiro tiyo nyaka tarik 14 dwe mar 9. Nengo mag mwandugo ne dhi medore kod kind siling 4 nyaka siling 7 lita ka lita. Okang' mane dhi miyo nengo petrol ma itiyogo kod nyamburko kod apiko ne dhi chopo siling 202 lita ka lita. Jata tije mar EPRA Daniel Kipto kata kamano ne okwedo paro ni piny owacho odok e chendo mane tiyo higa mokalo. Kipto wacho ni piny owacho tiyo mana kod omenda mar siling 5 gotongla 4 lita ka lita ma oganda golo ka ginyiewo mauta ma ong'ere kaka Petroleum Development Levy. Ma koro weyo penjo gimomiyo omenda no osebet ka tiyo kata bang' ywak ewi medruok e nengo mauta chakore dwe mar 8 higa mokalo. Penjo bende nitie ewi okenge ma oketi mondo kik omenda no ti marach, mana kaka jatend piny Kenya osebet ka wacho ni ne timore kinde mar piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Odonjone weche mag siasa ni jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod nyawadgi mar jood bura manoko Opiyo Wandayi opedhe od bura mamalo paro mar chuogo komiti mar tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e od bura mamalo. Ma biro bang' komitino ochungo twak chieng' wuok tich mar miyo od bura thuolo mar puodho komitino kendo chuoge kaluwore gi chike ma pacho kaendi. Komitino biro timo twak e bwo ndalo 60 kendo romo gi tend Azimio kod Kenya Kwanza motelo ne pedho ripot margi ne jood bura mamalo. Chris Owino miyo waler. Kaka yo mar miyo komiti mar twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza muya, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kod nyawadgi mar jood bura manoko Opiyo Wandayi orito kendo pedho paro mar yango komiti makamano e bwo chik e nyim od bura mamalo. Kaluwore gi paro makamano, katiba ma pacho kae yango twak kaka yo mar tieko midhiero moro amora mokwako jopiny. Jotelo ariyogo oyango twak madhi nyime e kindgi kaka yo mar kelo kwe kaachiel gi dongruok e pacho kae. Ichung'wah kod Wandayi ojiwo jo od bura mamalo kod senators mondo ochuo komiti mar twak ma ji 10 mawuok e riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Piny owacho mar Kenya Kwanza idhi telo ne kod Kimani Ichung'wah kaachiel gi gavana ma Embu Cecil Mbarire. Jokanyo mamoko mag Kenya Kwanza gin seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot, jaod bura ma kaunti ma Bungoma Catherine Wabilianga kod jaod bura mar Afrika ma Ugwe Omar Hassan. Kweth mar Azimio dhi bedo e bwo telo ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Opiyo Wandayi. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa, seneta ma Nyamira Okong'o Mogeni kod jaod bura ma Malindi Amina Mnyanzi ema dhi tieko kweth mar Azimio. Kweth ariyogo idhi konyo kod jolony e tayo tijegi. Jolony mag Kenya Kwanza gin okil Kamaloka Mudhomi Thiang' Kolu, Dr. Linda Musumba, Dr. Duncan Ojuang kod Nick Biketi. E komachielo, jolony mag Azimio gin Jeremiah Kioni, Professor Adams Olo, Abubakar Zain kod Lin Ngugi. Komitino biro romo kod tend riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza e bwo ndalo 60 mabiro kendo chwalo ripot margi mogik ne od bura mamalo. Maena taro kod dwaro mar riwruok mar Azimio mane dwaro mondo twak otim e bwo dwe achiel. E okenge mar yaro siwandha mar twak kaluwore kod dwaro mag Azimio, komitino biro romo kendo kawo pach jopiny, jolony kaachiel kod grube mopogore opogore. Apisi mar spika mar od bura mamalo kod mano mar Senate kaachiel gi karende maggi biro chiwo kony madwarore ne komitino e tayo tijegi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni ng'ata manigi osara koro biro golo usuru mar 1.5% ma piny owacho ni biro tiyo godo e gero udi ma nengogi oyueyo.
Bad migao mochung' ne choko usuru e pacho ka ende KRA koro lero ni nyaka jogo man kod orak ibiro juogo usuru no. Milome mane ogol kod commissioner ma ochung' ne choko usuru ma pacho ka ende Pamela Ahago nyaka omenda balang' ma jotije yudo dwe ka dwe bende ibiro juogi usuru no endo. E giko mar dwe ni jotije dhi chuno mondo ogol usuru no nyadiriyo nikech dwe mokalo ne okalo ka pod ne wach no moke nyim doho. KRA bende olero ni onge fuong'ruok ma jotije biro yudo e chiwo omenda no ma ibiro war e wi osara dwe ka dwe. Kwa kanyo ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga okwedo ripode mayango ni otiyo gi thuolo mar twak e kind Azimio gi Kenya Kwanza e manyo lemo e sirikal. Raila wacho ni lek mare en neno ni jo Kenya oyudo resruok. Raila ne olose yik mar rawera moro mayangore ni ne otho bang' kane obila omonje e ng'anyo e kaunti ma Makueni. Raila oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth kendo dhi ataro gi ratiro mar oganda. Kalonzo Musyoka ma en jakanyo e twak makamano nokoni onge tugo magidhi keto e mesa mar twak gi jokanyo no mar Kenya Kwanza. Mheshimiwa Jaska, Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa kila mara wanapiga kifua, wanaonyesha sisi kwamba wao kuna nguvu, hawana serikali. Yale ambayo jamaa wamefanya ni unyama, wanaua watu ambao hawana hatia. Bei ya unga siku juu sana, bei ya mafuta, bei ya sukari, tutaendelea mbele. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Tumeona leo kwa magazeti vijana wa Kenya wakajitokeza waka-apply waajiriwe katika idara ya utoshaji ushuru KRA, and only 2 communities wakapata 58% of those hizo nafasi za kazi. Kumaanisha vile Gachagua amekuwa akisema Kenya ni kampuni, wenye share ndio wanapata kazi. And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Yeah? Hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya. Kwa kanyo ni jatend Kenya William Ruto no yuoro ik mar mosenindo David Chepkwony ma en wuon par gi jaod bura Manjoro Charity Kadhambi e kaunti ma Nakuru. Jatend Kenya otiyo gi thuolo no mar kwayo jo Kenya ni omiye thuolo moromo mar tiyo negi kendo chiero uchumi. Ruto ne oten kod jatelo mamoko moriwo koda ka jalupne men Rigathi Gachagua ma omedo ni chenro mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza en mana mano mar jiwo uchumi maonge wach machielo kendo. Show me the green light. Tell me your... Nakuru County ni county namba ya 3 Kenya mzima ambayo imetumia mbolea nyingi. Kumaanisha ya kwamba Nakuru County mnaelewa umuhimu wa kuzalisha chakula. Wakati wengine wanafanya maandamano na kubeba sufuria kwa kichwa, nyinyi mlirudi shambani mkatumia mbolea. Sasa tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa, na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Rais, kuna mazungumzo yanaendelea huko Nairobi, inaongozwa na huyu Karinda na huyu Cheriot na kina Kimani Ichung'wa. Nyinyi muendelee kuzungumza huko. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Haya, wadhi yemo machuo kwa duogo to ngeni ma ni wadhi dhi kidieny mar ariyo mar chenro mar duo, lakini bang' kwa sekelo weche manyien mwadhi go mbaka gi jaduong' Collins Weche. Collins Weche en jawach
duol mochung ne hola mag mbalariany kata Higher Education Loans Board. Gima wadhigo kode mbaka en ni joma dhi mbalariany osetemo migai temo yudo hola kanyo to ntiere chochni moro achiel ariyo adek samoro ok giyud kaka ginyalo kwayo hola no. Wabro penji to be gidhi yudo hola ni wang' sa koso jonyuol koro nyaka puodre apuoda machul pesa ni giwegi nikech jomoko kuom gi be onge go pande. Koro wabro go kode mbaka bang' dakika moko machuok. Kik idhi mabor ahinya ka endi be pod aneno kuoro no oteu ariyo adek auchiel nono. Aneno ka Trevor iriyo nade Maroy oywaya ka wuok dala mar Wang'awa village. Aneni maler kendo amor ka kilendo kamana ahinya Roy kete mana Ramogi TV ka endi. Ramogi TV Trevor nere ni jopiny dhi rito nyaka twak orum eka pek mar ngima odok chien. Ma endi Fred Osuru ka entiere Dandora Phase 2. Fred kamana ahinya kuom kete Ramogi TV ka medru mana oro oteu ariyo adek auchiel nono. Mane ka kunyalo yudo wangiswa nyingi kamine Ramogi TV bende waduogo bang' dakika moko machuok. Ng'eni Sarabjit Singel nogolo siling milion 25 poketi account mar jaode. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya ubi nade? Wadhi maber Musa. Pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek tudre gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Paren gi siling mero kende inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot moluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot moluongo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot moluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Erokamano kuom kete Ramogi TV ka wadhi ande mbele gi weche manyien. Ni jakom mar riwruok mar mbalariany mag ji giwegi Stephen Ngari okwayo piny owacho mondo res mbalariany go manitie luoro ni nyalo podho e twak e kind romo mar jodolo ma jo Catholic marango weche somo. Jodolo go wacho ni lai manyien mar siro jopuonjre mar mbalariany odiro oko sir ma piny owacho osebedo ka chwalo ne jopuonjre mag mbalariany ji giwegi. Gino magikoni nyalo miyo mbalariany go podho. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Mana ndalo matin bang' piny owacho keto okenge mag tiyo kod lai manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany, ng'uro wuok kuom riwruok mar mbalariany ji giwegi makoni piny owacho chano neno ni mbalariany go mag ji giwegi opodho. E lai manyien mar siro jopuonjre ni, jopuonjre mane oketi e mbalariany ji giwegi biro mana yudo hola to ok sir e yor scholarship mar piny owacho
Gino majakom mar mbalariany ji giwegi Stephen Ngari koro wacho ni omiyo jopuonjre mathoth oringo kuonde tiegruok go. Funding by the government and giving them to excluded students and excluding private universities is geared towards forcing the students to select public universities only, and parents should get equal opportunity to access public resources. Ngare mane twake kinde romo mane okelo jopuonj madongo mag skunde ma otelnegi kod din kopere okoni ok gin jopuonjre ma omewo kende masomo e skunde mag ji giwegi ka olero ni ber mondo mi nyathi ja Kenya moro amora machulo osuru omi thuolo mar somo kod sir ma ok ochungi kod kar somo achiel. Not only rich students choose our universities. Poor students want to come to the universities of their choice, and they should be allowed this democratic space of choice and get the support from the government as is stated in the Presidential Working Party report that we presented to the President a few days ago. Thank you. Okoni giluor ni thoth jo Kenya ma osebedo katiyo e mbalariany go biro wito tijegi kaluwore ni moko yudo jopuonjre matin ma ok nyal chulo jotich. Universities have been negatively impacted. Some only getting less than 10 students, less than 100 students. And this is going to kill even the HR, the human resource in those particular universities. Piny owacho ne oketo mana jopuonjre 9,000 higani e mbalariany mag ji giwegi ka ipimo kod mane oket higni ma okalo mane ginyalo kata mana yudo ma ohewo jopuonjre 90,000. Komiti mar somo e od bura ne ogolo chik mondo mi duol maketo jopuonjre e mbalariany okungo sir mbalariany mag piny owacho kod keto kwan mathoth mag nyithindo kaka achiel kuom yore mag chiero mbalariany mag piny owacho manyaka dwe mar 6 higani ne ni kod gowi ma hao bilion 60. Judith Omondi, RamogiTV. Mae mbaka mobro goyo gi Collins Winje maneno ka ikore kanye kidienyo mar 2 ni jopuonjre mathoth madonje kuonde tiegruok moting'o mbalariany kod mago motisi ni TVET pod yuago pek e chwalo kwayo mar yudo sir mar omenda mag somo. Apis jaod bura mar Uriri ne obago chenro mar puonj ne jonyuol kod jopuonjre ewi kaka jopuonjre nyalo yudo resruok e midhiero no endo. Chenro manyien mar siro somo jopuonjre madonje mbalariany kod kuondego mag tiegruok mane oyaw ayang kod jatend piny Kenya William Ruto tarik 3 dwe mar 5 mar higani pok odonjo makare e it jopuonjre mathoth kaachiel kod jonyuol. Moko kuom jopuonjre mabende osetemo yudo tie chenro ni maberberie bende kod nitiere kod pek e oro kwayo margi mondo giyud omenda kuom piny owacho ka okalo e mbui mabende ne oyaw ayanga kod jatend migaono mar somo Ezekiel Machogu chieng' 31 mar dwe mar 7 mar higani. Gima ok awinji to nitie yo manyien ma gikelo kaka onego bed ni jaso form gi yore duto to onge gima wang'eyo. Wanyalo jase to wajase makosa. Koro nyalo miyo wanyalo lal ka ok wayudo pesa no. Chenro no ber to ber lakini understand maber, but ka yudo ng'ama nyalo guide maber anyalo go through it ma ayud loan. Magi ne oyangre kinde romo mane obagi kod jobon Mauri Mark Nyamita e skund sekondar Mauriri mane okelo kamoro achiel jopuonjre, jonyuol kod migepe mamoko mag piny owacho ma oting'o mano mar keto jopuonjre e kuondego mag somo. Romo nothoro ne maduong' ne en mano mar keto ler e wi chenro ni manyien mar piny owacho mar jolo somo e kuonde tiegruok. Ng'eyo maler e wach ni jonyuol onge godo, nyithindo be onge godo. Nwano ni ber mondo mi waluong jotelogo motelo ne sirikal kata motelo ne program aina gi machalo jo help. Nwang' ler, janyuol nwang' ler, nyathibo nwang' ler e yo kaka idhi tim chenro masani wan godo ni. Wengi hawajui na ndio maana tuko hapa. Na ningependa kuhimiza kama watu wengine pia wangeweza fanya kitu kama hichi, watengeneze masemina kama hizi, tuende all around the country tukihamasisha watu kuihusu. Hii njia serikali imetuletea hapa huenda inanishinda, sielewi sana. Ningepata nielemishwe kidogo, nijue natoka wapi na ninaenda wapi, sababu kuna forms zinasumbua kujaza. Moko kuom jopuonje wacho ne gisetemo dhi e mbui mar oro kwayo margi ne omendani, kata kamano kwayo margi ok chop kare. Matemo manyo loan
Pek nitiere nitie kuma ok understand kuonde moko matindo tindo manyaka abed mana gi ng'ama nigi lony manyalo gaida. Jonyuol kod jopuonjre wacho ni chenro ni mar siro somb jopuonjre ber, kata kamano ber ka koro itime e yo ma jopuonjre yudo yot e sama giro kwayo margi. Dwaro 153 pa yearly. Koro kang'iyo kadok e high school ndakochacha nayudo mana scholarship cause najatug mpira, kasto principal marwa nonyalo jola mang'eny korka fiko noendo. Kech babwa noweya gi e kore to otho ka result nowuok awoka ni. E chenro ni manyien ma isiro somb jopuonjre, omenda ichiwo ne jopuonjre kaluwore kod nyalogi, kendo mana jopuonjrego ma omi thuolo e kuonde tiegruok mag piny owacho ema yudo omenda ni. Gima gino nyisa ni kare aparo ni ng'eny nyithindo gi jonyuol pod ok ong'eyo kaka ginyalo timo gini. Koro anyalo mana kwayo sirkal ni mondo gimed yawo program ni e ndalo modong' matis ni, sensitization odhi kaber to every constituency ka constituency kata county ka county, mondo nyithindo kik tim makosa. Koro list no wadhi yudo e nyithindo ma uriri, wadhi temane ni mondo walu, mondo wang'e ka gitimo gi apply maber, to ka that scholarship odonjo negi kako onego bed ni donjo. Juma, Ramogi TV, Migori. Mane mbaka mang'nogo bang'e kidieny mar 2 gi Collins Wenje, men jawach e Higher Education Loans Board kata duol mochung' ne miyo jombalariany hola. Nyasi mar alam kendo rapar mar ngire mishere mugo ne obagi kawuono e kanisa mar All Saints Cathedral mar Nairobi kaendie. Anyuola, wede kod osiepe mag mosenindo ngire mishere mugo ne omolo mar paro kaka kaluwore kod tich mane otimo e ngimane manokelo lokruok ahinya to e sekta mar somo kod kedo ne ratich oganda. Joma ne olose nyasi no ne oparo mosenindo mishere mugo kendo pake kaluwore gi chiwruok mare e bero sekta mar somo, bedo jandik buge mang'ula kendo jakedo ne ratich oganda ka ok omung'o wach. Mugo bende ne omuko ohenga mane thiro joma mine e kinde mokalo kane obedo miyo mokwongo telo ne kar tiegruok weche mag tuke malombo oganda e mbalariany ma pacho kaendi. 7 weeks ago, I held my mother's head, rubbed her back as she coughed 3 times and took her last breath. I laid her head on the pillow, and so began my journey to memorialize my mother. Thank you for standing with me as we memorialize our mother and grandmother. Her nurturing spirit and indomitable will touched communities and institutions worldwide, resulting in numerous prestigious awards. She had a special relationship with each of us. Even in our early days, she demonstrated the philosophy of Utu and Ubuntu. Whenever she came home to visit, she showed us her love, and she showed it to every member of their family. We've just had my old teacher in high school, Mrs. Gachukia, who was also taught by Meshere, how Mrs. Gachukia was impacted by Meshere. Mrs. Meshere impacted on each person that she interacted with. We gather here to honor Meshere Gedhae Mugo, a playwright, author, and the first female dean of arts at the University of Nairobi. Bas wadonjo ne weche mag tuke ni riwruok matayo tuke mag Olympics pacho kaendi, the National Olympics Committee of Kenya ochiwo sir ne timu wakeini mar hockey e kinde magitimo ikruok ne tuke mag ng'ado tiko mag tuke Olympics mibiro bagi e boma ma Paris mano ni France higa manyien. Nokomiyo tim Kenya omenda maromo milion 3 mabiro konyo weche mag wuoth, nyiepo mag gige tugo kaachiel gi nyiewo lewni mag tim meg orako. Tim Kenya osebedo katimo ikruok margi alap ma City Park bure Nairobi ka gigeto timo maber e tuke mag ng'ado tiko mibiro bagi e piny mar Afrika ma milambo kochakore tarik 29 dwe mar 10 nyaka tarik 5 dwe mar 11.
Out of the limited resources, we've been able to sit an executive and approve support for the team. And this support is very specific. It is support to prepare. And therefore today we are pleased to announce to not even the leadership, but to the players and the coaches that will be availing 3 million shillings for their preparation. Really grateful for this opportunity that NOC has given unto us. We've been looking forward to such for a very long time. And with this, I think it gives us even more motivation towards the qualifiers, which we are really looking forward to, so that we can qualify for the first time to the Olympics as the ladies hockey team. Aya, wadhi yu moro machuok duogo to wan gi jawach wach mar iluongo ni Collins Weche, en jawach High Education Lodge Board kata duol mochung' ne hola ne mbalariany. Obogo kode mbaka nikech ng'eny ji osebedo ka ywak ni ere kaka ginyalo yudo hola ni nikech mbui magidhie kata lai magitemo donje ok dhi maber. Mano be gima Fabian kane Nyakach Nyabondo kanyo kod gi Agao Papa wacho ni penj na jatelo ni to wach mar helb ni ere kaka ng'ato biro yude nade ka nyicha timo application mar 2 higa mokalo to pok ayude nyaka kawuono. Mokwongo to ne ayudo lakini mar 2 to pok ayude. Mage mbaka mobro goyo gi jaduong' Collins Weche en dala mar Eldoret kuma Devolution Conference bede timore. Koro kik dhi mabor ahinya. Koduogo to twako chakore e chenro mar duol. Ng'eni Sarabjit Singel nogolo siling milion 25 boketi account mar jaode. Dana anakia mak mana ni enoloso gi sim to kendo en ochung' nyako moro. Jogi paro ni P4 Param ofua ahinya. P4 Param ong'eniya ji ariyogi pod dhauga seche te. Bang' wik achiel kende anadwa ni mondo iduokna pesa no te. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Paren gi slimero kende inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chakungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke banket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba.
Nyikwa Ramogiro kamano kuom gire Ramogi TV ka koro wadonje chenro maro mar ariyo mano duol kama koro wagoye mbaka gi Collins Wenje en jawache Higher Education Loans Board kata iluongo ni duol mochung' ne hola ne jombalariany wuoyo kodwa ka en ndara mar Eldoret nikech mane kuma nitiere chenro mar Devolution Conference. Jaduong' Collins erokamano ahinya kuom miyowa sechegi e Ramogi TV ka India. Ageno ni winja maler. Awinji maler kabisa Trevor, erokamano kuom miyowa thuolo ni mar twak gogo oganda. Erokamano. Collins, ing'eni nyaminwa moro nitiere manotiyo matek moluonge mbalariany, iluongo ni Geraldine. To koro kano dhi e lai maru mar help, to temo ng'iyo konyalo yudo hola. To chopo kamoro mipenje ni nyako so namba mar ID mare. To ID ni e gima onge go nikech pok ochopo higni 18, pod en ja higni 17. To ok en kende. Ng'eny jomatindo ywak ni chopo kamoro ma ka gichopo e lai maru tidwaro ID namba to ID ne ma gionge go. Mani konyo nang'o? Erokamano Trevor, kachako mokwongo awacho ni kambi mar help ka kata sirikal ma wantiere ne onge nyathi moro amora midhi we chien. Nyithindo duto koda ng'ato nigi ID, koda nyathi onge ID, koda nyathi dhi e private, onge nyathi moro amora midhi we oko. Koro nyathi miwacho wachne ni en gima mokwongo modhi apply godo en odhi apply ne scholarship. Koro kose apply ne scholarship to kendo wachako yiene kendo apply ne help. Koro kose apply ne help, pesa ma ok wanyal miye immediately, lakini pesa wadhi kanone. Wadhi allocate, kwase allocate to wamiye muda matin kapod omanyo ID ne cha. Kose tika yudo ID mi to biro to kendo pesa ne ni ready, wadhi mana chako oro ne. Koro miyo onge nyathi moro amora midhi we oko. Obed ni en gi ID kata onge ID, en wan kode gi kwano ni wadhi miyo gi konyruok. Koro onge nyathi midhi we oko. Collins, udhi miye pesa ni nade ka koro kata mana application kende mok room nikech chopo kidieny mogik midware ID number to ID number no onge go, koro ng'ini chal ka gima ok apply. Erokamano Trevor, ID number wadwaro sana ni weche mag help, lakini kochakore gi tiende nyathi onego bed ni kuongo apply ne scholarship. Koro kose apply ne scholarship to scholarship timo apply gi index number. Ok wadhi dwaro ni nyaka bed gi ID. Teka ni en gi index number to oyiene kendo nyalo apply nikech index number no biro nyiso wani to adieri en nyathi mobedo placed somewhere kata en nyathi manotimo KCSE. Koro nyaka bed gi index number. Kose tiyo gi index number no to kogik sama koro idhi dware kar help ni midware ID ni be ok ochuno nyaka ket ID no kano se indicate kocha kar index number. Nikech weche mag contractual agreement miyo pesa samoro kwa dhi oro ne immediately mar help, lakini mar scholarship cha to dhi yudo nikech help gi scholarship odwa pogore matin. Koro help to wadhi mana kanone, koro mano dhi nyiso ni entie to kendo dwaro to wadhi mana kanone. Koro kotieko mi to yudo ID ne ma mobedo godo ready cha to bira irwa to kendo wawuoyo to kendo pesa ne mano kanone cha wachako waoro ni aora. Sani gima timore Trevor ni nyithindo mang'eny machiegni over 250 nyo temo apply dichiel. Koro ka nigi temo apply dichiel to gidhi gi keto stress matin system kacha portal kama ne gi apply cha. Koro miyo mano e gima ne kelo ginene tungruok moko matindo matin mane chando gi matin, lakini weche go wan gi engineers madongo kucho kendo dolo weche go sani ma wan gi yie ni e kor juma kata by next week weche biro bedo ka koro yom, kata nyithindo ka temo apply samoro chakre kata kiny kama to weche dhi bedo mayom. Last week nisha chendo matin to this week kendo koro no fwenyo ni kendo week mancha chando gi matindo ka watemo loso koro weche chako dolore mayom malich Trevor. Koro Collins, gimilero ni okuongo dhi omany scholarship help ni owe mondi nyako yud kipande. Gima timore Trevor en ni scholarship to gi help loan timore e platform achiel. Kama ji apply ete en mana form achiel ema ji apply. Kendo form no link mare inyalo yudo kidonjo kar help, kidonje website mar help kata kidonje website mar Universities Fund kata kidial link miluongo ni www.hef.co.ke. Koro kidonjo kanyo to kendo en form achiel ema ji filo. En mani koro seche ma iyiero cha tikuongo iyiero scholarship kasto koro ifilo kar scholarship no, kitieko tidonjo kendo kar help loan be ichaki jazo. Koro kitieko ti submit gi
To koro kochopo kar namba mar kipande mano moke chande to timo nang'o? Koso koro kodonjo gi scholarships to koro kang' odhi e helb to wach mar kipande ok bibiro. Wach mar kipande ok waketo ni mondo obed mandatory. Nyo wasefwenyo ni nochando ji matin, lakini koro nyithindo ma minor gi ma pod tindo maonge ID gi ne koro waketo negi wagonyo negi matin, koro ok obedo mandatory. Koro otimo nang'o? En gimo skip koso so namba mane? Nikech namba page no biro ne mar minyo mondo so namba mar kipande. Otemo so nyaka namba mar birth certificate to ok donji. Wang'eyo ni gima ne chendo matin en ni system no bedo jammed matin nikech ji mang'eny ne apply. Lakini chandruok matindo tindo mane nyithindo yudo machalo kata mar nyaminu mane yudo ni wasefwenyogi, koro ne engineers wage ne osetemo losogi ma wan gi yie ni kata ka kinyo temo kiny to niko be ni koro application no dhi through. Koro kanyo kar ID no ok dhi bedo mandatory, onyalo skip kanyo ero. Mano gimo otem kendo kiny mondo giko nyalo skip. To wadonja ne wach mar kinyo tema ni kendo kata Dhiadhi mbele kinyo tem kendo mondo obro yudo ka koro ntiere option mar skipping. Koro wadhi keto ni kendo gi mana option mar skipping kwasefwenyo ni magwar minors maonge ID. Okay. Ere pogruok e kind helb loan miwacho ni to gi scholarship miwacho no? Nyithindo mantiere kanyo be gibro yudo pesa ni e wang' sa? Miwa ne pogruok e kind hola mar helb to gi scholarship. Erokamano Trevor. Kisewinjo gima nyocha ne sirikal wacho, scholarship ichiwo gi kambi miluongo ni Universities Fund. To helb ichiwo gi jo helb ma wane mwachiwo. Koro scholarship to jo Universities Fund gi jo helb osebedo katiyo kanyakla. Kendo giriwore emomiyo yudo kata kar application committee me application no ni mana form achiel ema ji te filo. Koro gima timore e yor pogruok mar scholarship to kod helb en ni scholarship ka ng'ato nyathi ose apply moyudo to ok bi dwar ni mondo chule. Kosetieko university motieko to en mana chalo grant moro machon manichiwo ne jicha. Koro en nyithindo ok dhi chule. Lakini wach mar helb ni to en ka gisetieko to kendo wachako wamiyo gi gima waluongo ni grace period matin mar 1 year. To bang' 1 year no to koro wabro dwaro ni mondo nyithindo go chak chulo matin tin nikech wadhi miyo gi quality education ma ka gisetieko to wan gi geno ni ka gisetieko to koro gibro yudo tich, kata ka giyudo tich to gibro create employment gin bende. To e yuto gi matin tin gibro bedo ni gichulo wa mondo wa create gima jo kisungu wacho ni a revolving fund mondo miwa med puonjo nyithindo mang'eny, especially nyithindo ma are vulnerable kata nyithindo man kuonde ma onge nyalo. Trevor. To pesa ni bubro chiwe wang' sa nikech nyithindo to nego beni koro donje balariany to sani ka koro gitemo mondo migi kwa hola. Idhi chiwe wang' sa badier. Trevor, pesa ni wadhi temo chiwe wang' sa. To kata kopo ni wadeko matin, sani plan en ni gimoro kata ka chopo next week, juma manyien wadhi bedo ni sirikal osemiyowa pesa. Kaka jo help to gi jo Universities Fund machiwo scholarship. Kosemiyowa pesa ni to nyithindo gi wadhi prioritize game omiyo waketo kata mana sa application wadwaro mondo nyithindo gi apply piyo mondo mi wachiw pesa. Lakini process mar application en ni ka nyathi ose apply motieko wach scholarship, kaso osechako tieko wach mar helb loan no, mose dhi through mo submit mo ayudo form, to watimo categorization of piyo ka piyo, to watimo gimuluongo ni award. Koro kisebedo allocated some funds mi yudo ni mai pesa ni to nyathi nyalo luwo kata mana weche go e portal kacha. Koseluwoge e portal kacha to nyise pesa ma odhi yudo. To kendo universities miwinjo wawacho wachgi kata mana jo TVET ka wa create ne gimoro ma kisungu waluongo ni portal kata institutional portal. Koro institutional portal ka ema gibro dhie to kendo gineno record mag nyithindo. Koro kata ka nyathino ose report e school kucho to gichak giriembe nyathi nikech information manie portal wani kama nyithindo apply ni sama setimo award cha ma nyathi oseyudo kama okete cha to university kata TVET institutions ka be dhi neno. Gimbe gineno ni nyathini obedo awarded pesa machalo kama. Aya namba 2 nitie barupe mwadhi miyogi mwaluongo ni award letters. Award letters gi ka nyathi ose apply motieko wago kwano ni kapok dwe ni orumo within about 2 weeks kama jumbe 2 to wadhi bedo ni waseoro nigi award letters. Award letters gi waoro nigi email address mane gimiyo waka kata ginyalo donjo e portal kacha, a student portal to gi generate award letters. Award letters gi wase communicate gi universities to kendo wase communicate kendo gi jo TVET ma award letters gi gidhi yudo gin bende maka nyathi ochopogo to gigol nyathini mondo chak odogi.
nyocha kodog odhi omany fee. Koro mane kaka wadhi manage process ni to wan gi yie ni weche dhi bedo mana mayom, nyithindo dhi mana somo maber. Trevor. To lai kata portal gi dho ngere ilore karang'o? Nikech university to wacho ni nyithindo nego donje wang' sa. Koso ok lore. Portal wani to wadhi lore tarik 7. Dwe mane? Dwe mar 9. Dwe mar 9. Koro miyo wadwaro dwe mar 9. Dwe mar 9 mwadhi ni dwe manyien tarik 7. Mane sa mwadhi lore portal ni to kapok ochopo kanyo emomiyo sani watemo timo campaign kata emomiyo watemo puonjo yawa ni mondo kaber to nyithindo ringaringa odhi apply mondo gitiek application mondo koro giwenwa weche wane kaka wambe wa process weche gi piyo kapiyo mondo nyithindo yud konyruok odonje skul ka skul yawo dwe manyien. Trevor. Nikech ma be penjo ma da penji ni ondamo mane ma buse bedo kao muse kao mondo nyithindo obed gi tiegruok e wach mar tiyo gi lai maruni kata portal maruni, nikech nitie joma ne wuoyo kodwa kawuono ka gin uriri ne gitemo uyudo kata Migori kucho to ok gidonji kata mine madongo wacho ni gini bago waka un kaka jo higher education loans board ang'o mutimo mondo mi jopiny ong'e ni mae kaka itimo gini mondo ng'ato kata kodonje lai kanyo to en ng'ama donjo to chap to sewuok mondo mi ji kik dhungre lai kanyo makoro ok otiwe iye kanyo. Mano aparo ni wach maler ahinya kendo en penjo mariek nikech mane wach manyien to kachako pogruok gi kama nyocha nyithindo apply e choncha e weche mag HELB ka onge pogruok maduong' ahinya. Pogruok mantie na matin en mana ni wakelo kendo kar scholarship cha ema jogi kendo chako jazo. To koro mano dwa kelo nwa ng'wech mang'eny nikech koro ji mang'eny obiro e portal ka chon ne ji apply ne mana loan cha kende. Koro sani ji apply ne scholarship to kendo gi apply ne loan. Koro mano no kelo kendo chungruok moko matin tin e iye kanyo miyo ne application ne ok bed smooth ahinya, lakini engineers mani winjo michi wach dika sani ok kata ok ginindi nikech mai tich magitiyo mondo gi make sure ni nyithindo oyudo kaka nyalo apply. Koro nitie chandruok mo osebedo matin kendo wang'eyo ni chandruok osebedo matin ka nyithindo nyetemo apply, lakini Trevor to gi jawinjo moro amora ma winjo wachni en ni kata wan owuon ok wanindi wadwano wa make sure ni mondo kendo portal no obedo ma smooth kabisa mayom makoro kidonjo kanyo to kendo kikaw muda nikech wang'ni gima ber gi portal ni be ahinya en ni onge document moro amora ma ng'ato dhi bedo ni oprint to chako dhigo kamoro. Gima timore sani ni kata mana signature waketo kanyo ni kendo koro idhi mana sign electronic signature. Picha moko man wadwaro ni mondo ita attach mondo ikelnwa ka sani idhi mana so gimna iye kanyo, kise attach iye kanyo to kendo wayudo gi ayuda e yo mar electronic. Koro miyo process ni kata obedo no tek matin, lakini joge wanitie matemo loso process no mondo bed mayom kendo wan gi yie ni gidhi address weche go mondo mi nyithindo yud kaka konyore. To kendo pare ni kata chon ngini ji ne ringo dhi ka chief, ji ne ringo dhi di pastor, ji ne dhi manyo advocate, ji ne ringo koni gi koni kamanyo guarantors ni mondo sign. To wang'ni mano kendo wach mwang'ado kisetiekori wach mar portal no in kori doka ikori mana mar dhi e school tiyudo konyruok kamano. Ni wacho ni nyithindo mantiere chigni 140 onge madhi koso yudo pesa ni ma adieri ma ungo kaka sirikal nigi te ng'ata mokwayo hola biro yudo. Trevor, gima timore nyithindo madhi e mbalariany manyisa no apply ne gin 140 gi wiye kanyo. Nyithindo madhi e mbalariany gi wan gi yie nikech sirikal omiyo wa pesa moromo, wan gi yie ni giduto gidhi yudo scholarship to kendo giduto nikech en partial scholarship ok miye go ji moriwore te to kendo giduto gidhi yudo wach mar loan. Koro loan mar HELB ni be gidhi yudo. Onge nyathi moro amora madhi apply ma ok dhi yudo, lakini gima duong' ni nyathi nyaka apply. Ka ok apply ok wadhi ng'eyo ni be idwaro wachni. Koro wadhi miyo jogi te Trevor to kendo wadhi chako miyo jomoko madhi e private universities ka. Joma dhi e private mabe nyocha ne ok oketnigi, nyocha ne ok obedo placed gi jo KUPS gi. Gin bende wadhi chako miyo gi pesa mwadhi miyo gi wadhi mana miyo gi mar HELB ni scholarship mo ginya yudo, lakini gidhi yudo pesa mar HELB. Omiyo onge nyathi moro amora midhi we ni ok oyudo pesa. To mago jo mbalariany, jo Tibet ka be ng'eny malich, gin be gina kendo over 140. Gin bende wadhi chako miyo gi pesa kendo wadhi miyo gi scholarship to wachako miyo gi loan. Omiyo onge nyathi moro amora monego be ni bedo dala ni ok odhi e school kata ok odhi e college kata ok odhi e mbalariany ni no koso pesa. Pesa nitie kendo sirkal ochiwo pesa moromo. Kinyalo paro higa mokalo Trevor, nitie nyithindo mane ok oyudo pesa kendo ne nyithindo mang'eny malich mane chopo 140 mane olewo mane ok oyudo pesa.
to wang' ni wawacho ni nyathi moro amora nikech sirikal ochiwo pesa moromo, onge nyathi moro amora madhi lewo dala ni ok oyudo pesa. Gima wakwayo jogewa ni nyathi ka nyathi o make sure ni ok olewo dala, oringo odhi o apply e portal mondo mi wayud kaka wanyalo konyo nyithindwa. Nitie gima iwacho seche moko kanyo endo nitiere kaka ka nyathi pok ochopo higni 18 to ibro miye hola ni mak mana ni ok dhi miye go sani, idhi miye chieng' machielo. Koro chieng' machielo no mano kata higa manyien odhi ochako apply kendo koso pesa ni dhi bira to kasto be kata kok oyude sani ene makoro idhi kete kidieny mambele chieng' makoro ji jawo application kosembo chako riedo mana kaka jomodong' riedo nikech jomoko be pod bro mana apply kendo manyien. Trevor, nyithindo gi okwadwa ni ochako chandre ni riedo kendo ni gimbe gidhi chako gi compete ne wach hola ni. Gima mokwongo wawacho ni gidhi yudo scholarship kata gionge adi kata gin go. Mano gima mokwongo. To ka obire wach mar hola ni emomiyo no wawacho mokwongo kucho ni o make sure ni otimre nade o apply ne o apply ne hola ni bende wach mar help ni kik weye oko. Koro kose apply gima duong' kende mwadhi bedo ni warito nikech ing'eni ma en wach mar contract. Koro contract nyaka jo sheria ka wacho ni kendo nyaka ibede mana gi joma are of age, sorry joma nigi ID. Koro gin warita mana kosetieko, kose apply ne hola ni, omiyo wa encourage gi apply ne hola, kik owe moko apply. Kose apply ne hola ni, to sama oseyudo ID cha, to make sure no bira irwa. To kendo kobiro irwa, ok ochuno nyaka obi Nairobi. Odhi adhiya irwa kata mana Huduma Center ka, ma wan gi presence nitie Huduma Centers mang'eny ma wantiere. Kata kidhi Migori, kata kidhi Kisumu, kata kidhi Kisii. To kendo pod wadhi mene Huduma Center mamoko. Kata onyalo godwa sime, kata onyalo oronwa email, kata onyalo wuoyo kodwa yo moro amora. Kata ka poni en Nairobi be onyalo mana biro irwa kanyo Nairobi kanyo kata Huduma Center mantie kanyo. To waneno mana ka koro wamiye pesa cha. Kwa sayudo ID ni to wa release ne pesa cha. To koponi nyathi ma ok oyudo ID, ni wachopo kendo nyaka higa manyien ka ok oyudo ID. Samo chopo makoro yudo ID modwa biro ni mondo koro wamiye pesa cha. Ok wabikete ni kendo compete gi joma moko. Nikech e financial year ni 2023-2024 wasetimo budget margi ne nyithindo gi te kendo wadhi rito gi arita maka koro sa ochopo teka no biro kapok ochopo dwe mar 7 higa manyien to pesa ne dhi bedo ni riti arita kendo wadhi miye. Trevor, ponono no yudo hola ni higa mar 2024 koro 2025 mano ng'ama pok ochopo higni 18 to higa mar 2023-2024 bende nomiye hola moro mak mana ni pok ochopo higa mar 18. Koro ngiso ni higa mar 2024-2025 ni hola ni odhi yude diriyo nikech mare ma last year noko yudo koso koro odhi adhi mbele gi mahiga ni nikech isewacho ni nusekete budget. Koro odhi yudo pesa ne nyadiriyo. E pesa ni kaka na wacho mokwongo cha ni koponi obira irwa kapok ochopo dwe mar 7 higa manyien nikech ing'eni sirikal tiyo gi dwe mar 7 nyaka dwe mar 6 tarik 30 mane mwaluongo ni financial year. Koro kobiro kapok ochopo tarik 1 dwe mar 7 higa mar 2024 to wadhi miye pesa ni. Kaso kendo kochako apply ne machielo cha to kendo wachako wamede. Lakini kopono biro tarik kosechopo tarik 1 dwe mar 7 higa manyien to biro yudo ka kendo koro pesa ni waseduoko ne sirikal nikech pesa kodong to nyaka duoke okikane kanyo ni pod itiyo kode ng'ato. Koro kopono to chopo tarik 1 dwe mar 7 higa manyien kapok nyathino biro mito ogine onyiso ni koro en gi ID to pesa ne no kendo koro ochako olware nam. Koro en obiro wachako wamiye mar higa machielo no emwabro miye. Trevor, mangiso ni ka nitiere nyathi modong kata dweche moko 4 kata 5 mondo chop higni 18 chieng' modonjo higni 18 ni to bio manyu e Huduma Center. Koro ringo biro Huduma Center ka kopono chiegni go Huduma Center ma wawacho go wane 28 Huduma Center to kendo pod wa expand wadhi e mamoko. To kata koponi ong'ama nyathi ma nitie Nairobi kanyo to bo biro Nairobi kanyo to bro mna winjo wachne. To kendo waneno mana ka kwakonye. To kwayo wa ni kik gideki nikech be wang'eyo ni onge nyathi kaluwore gi be nyithindo kik luor nikech kaluwore gi data manyicha ne waneno manyicha jo KUPSKA joma timo placement ka notang'onwa en ni ka ne chopo dwe mar 5 kanyo seche manyicha ne giyepo cha ne en mana nyithindo 2,000 kende ei Kenya mangima mane nyocha ne pok oyudo mano bedo placed gi jo KUPSKA e university kata TVET to ne pod onge ID. To sani kendo wayudo ni data no osedok piny magin mana 1,200 ma pok oyudo. To wan gi yie ni ok bi chopo kendo dwe mar 5 kini kocha kata dwe mar 4 higa manyien ka nyithindo go pok ochopo higa mar 18 mit pok oyudo ID kendo.
Koro wan gi yie ni gibedo nyithindo moko matin, ok gidhi bedo ni ging'eny, to weche gi be wadhi loso kapok ochopo sechego. Trevor. Ntiere wach moro machando jonyuol ka ni uwacho ni ntiere gimubro timo kaka rationalization mondo mi ung'e ni ng'ato dwaro ne chalo nade. Gino itime nang'o? Nikech ntiere jomoko muwacho ni gibet kamoro nikech ne gidhi e skul moro mabet jang koro ng'iso ni gin gi nyalo. To samoro sponsor moro ema nochulo ne ma kata samoro en ng'at moro mopogore, ng'at moro mani loka kata jomoko makonyo mondo liete gi nyithi kiye. Ere kaka ng'ano wacho ni nigi nyalo to ne en sponsor ema ne konye. Trevor, mano wach ma valid kabisa. Waluonge ni categorization gi dho kizungu ni categorization, kata wadhi temo keto jogi ratili mondo wang'e ni to yuto gi chalo nade. Koro kaluwore gi background mari mar family, wadhi ng'iyo ni to economic background mari chalo nade kaka family. Parents nigi yuto moro matin koso gionge go. Koro mano wadhi ng'iyo. Gimachielo mwachak wang'iyo en ni wachak watiyo gi miluongo ni affirmative action. Koro wach mar affirmative action ni embe nyak wang'iye nikech wadhi ng'iyo ni to be nyithindo moko ma are orphans kata nyithindo moko ma possibly odak gi disabilities. Koro mago weche duto mwadhi ng'iyo, kata jomoko ma samoro kendo yudo ka ng'ato is a single parent, en mana gi janyuol achiel. Koro weche go duto kwasekete ratili kucho mondo wapimogi, to kendo wadhi mana ng'iyo kama waketie. To gima duong' ahinya mwadwaer mar wacho ne ni nyithindo moko ma wayudo ni nigi chandruok ahinya gi kata ma onge yuto, ma family magi onge yuto gi, gin wadhi make sure ni giyudo konyruok 100%. Gimachielo mwachak wang'iyo en ni wachak wang'iyo family education expenditure. Kech inya yudo ka samoro iae family moro to kendo samoro kare wuonu ne jadoho kaka wuonu samoro to kendo koro yudo ka mahitaji ng'eny kata dwaro mang'eny nitie mag fees gi. Koro un gi nyithindo mang'eny mabet tendo dwaro mar wach mar fini. Koro wadhi keto gi ratili te. Kwasetieko to wadhi neno kama ber monigo be ni ketie. To ka dhi mbele mar pogo weche mag categorization ni, wadhi bedo gi jomoko mwaluongo kisungu ni vulnerable kata jomoko ma nigi dwaro konyruok kabisa. Gin wadhi miyo gi 82% of scholarship. Koro nyiso ni kata mna loan margi dhi bedo matin. 82% of scholarship wadhi miyo gi. Koro nyiso ni gin ok gidhi chulo pesa mang'eny e yor loan. Aya, loan wadhi chako miyo gi kendo ei program cost ma giyudo admission letter no. Wachako miyo gi kendo loan mar 18%. Kwasemiyo gi loan mar 80%, wachako miyo gi kendo mani ina 100%. Wase cover cost mar the entire cost mar program mane idwaro gi university kata college, TVET college mano dhiecha. Kwasechiwo 100% no, to kendo gimachielo wachako miyo gi elup 60. Elup 60 ni en mana pesa monyalo mna tiyo godo e yor upkeep kata e yor dak kucho, mochulo godo accommodation kama odake cha ot moro kanyo ero, kata mochulo go yor chiemo, kata kendo mochako timo godo mana shopping matindo gi mondo yud godo konyruok. To joma moko ma samoro jonyuol nigi yuto matin, koro kata ka wach nyathina moro, gin waluongo gi ni less needy. Koro jo less needy gi gimbe wadhi chako miyo gi scholarship. Kwasemiyo gi scholarship to kendo wachako miyo gi loan mwadhi miyo gi no dhi bedo madit matin mabe dhi cover weche gi te. Koro gin yor financing ni kata chudo negi wadhi miyo gi 93%. Gima parent dhi chulo matin, kata koro awach nyathina moro nyalo mana dhi kata nyathini moro Trevor dhi chulo mana 7% of the program cost. To kwa tieko mar program cost no mais 93% of pesa mwadhi chulo negi, to kendo wachako wamiyo gi pesa mar upkeep ni be. Wachako wamiyo gi pesa mar upkeep ni kendo gidhi chako gikonyorego. Koro ineno kaka ber ng'eny ma ok onego bed ni nyathi moro chako lewo ni chako listen kendo ni nitie weche moko madundore mitmono gi dhi apply ne help loan kata mono gi dhi apply ne scholarship, nikech wach ni sirikal oketo bedo mayom nyaka nyithindo som mondo wayud quality education. To Collins ratil muketo gi ni en ratil modhi pogore higa ka higa koso ka ng'ato osedonjo moyud kata ka en less needy kata en vulnerable to ni koro en ratil ma osiko, nikech samoro gik moko timore piny ka Nyasaye mong'eyo, ng'ato janyuol ne nyalo lal, janyuol ne nyalo tho, ng'ato nyalo we, ng'ato nyalo bedo ni ng'ama ne chulo ne fees onge, koro dwaro mare dhi ka pogore higa ka higa. En gima ubro ng'iyo ratil no higa ka higa koso en kaka isesoe no moseketi ni maendire kama iyude pesa nino mane kama idong'i? Erokamano Trevor. Ratili moketo gene kendo waluonge gi dho ngero ni means testing instrument. In fact waluonge ni dynamic scientific means testing instrument. Nyiso ni anytime
ma variables mani winja kwano ka o change matin nikech sani inyalo bedo ni in gi jonyuoli kendo gichulo ni fee kaka iwinji wachen to kiny samoro gionge kata samoro ne in gi sponsor ni moro mane chulo ni fee to kiny oonge koro saa asaya ma gigo change tibiro irwa to kendo iwuoyo kodwa to waneno kaka kendo kero wachak wa categorize kata wapimie kendo ratileni to wachak waneno kama waketie maber mondo mi yud konyruok. Trevor. Okay. Ayudo penjo moko ka endi kae 2-3-6-0 Fabian kowuok Nyakach Nyabondo mano but dala wakanyo wacho ni oa korgi papa to penjna jatelo ni to wach mar help ni ere kaka ng'ato biro yude nade ka nyicha timo application mar 2 higa mokalo to pok ayude nyaka kawuono lakini mokwongo to nayudo. Ntiere kaka inyalo yudo help kaso ka chopo mbele kanyo to koro kiyude. Trevor, e higa mokalo ema nwabede gi chandruok matin to kendo wang'eyo waduko ni weche moko mag mag covid gi nyocha noketo tungni moko matin nomiyo sirikal bade nobedo machiek matin. Iwacho ga ni sirikal bade lach lakini bade no bedo machiek matin koro yuto ne otin omiyo nyithindo mang'eny nyok oyudo konyruok nyithindo machopo 1,140 manyok oyudo konyruok mane jomoko ne nitie mane donje mbalariany to kendo jomoko bende donje TVET. Koro jogo kane ok oyudo konyruok emomiyo kendo wang' sirikal nochodhi oyepo kabisa ma wang' ni no medo wa pesa mang'eny malich. Koro kano miyo wa pesa ni emomiyo wawacho kata nyithindo manyicha ne ok oyuto ka gimbe wang' ni wadhi chako paro gi kendo mwa make sure ni wayudo negi pesa malong'o ma ginyalo somogo. Nyithindo 140 140,000 manyicha ne ok oyuto wang' ni kendo waketo negi pesa gin nyaka wakendo wachako waketgi e kipango mambele kucho mondo mi wane kaka wanyalo miyo gi pesa malong'o. Waluongo ni prioritization. Gin gi waseoro ni kata mana messages ng'ato ka ng'ato waseoro ni messages ni mondo gibi apply kendo ka gise apply to wadhi neno kaka gin wamiyo gi priority mondo giyud konyruok gin be. Koro miyo onge nyathi moro amora mwadhi weyo ni ok omi konyruok nikech pesa nitie ma nyithindwa nyaka som. Trevor. Aneno penjo moko ka endi beti gi ng'eny ate mong'iyo kanyalo yudo moko ka ni penj na jalony ni ne ane TVET alafu apply help to nyisa ni loan has been disbursed but due to insufficient funds you haven't received apply again and subsequent to kane apply to no miya dichiel. Koro penjo mara en ni kidwa chudo to bro chudo nang'o? Trevor, atimo mos ne nyathino mane ok oyudo konyruok malong'o no lakini message miwinjo wacho no message no ni kare malich nikech message no waoro nigi machiegni ka dwe mar 6 kanyo ero mane watemo jiwo gi godo ni mondo gi apply. Koro miyo kata mana sani ka gi apply to wadhi miyo gi pesa to yor chudo ng'ato dhi mana chulo pesa kaluwore gi pesa manomiye onge ng'ama dhi chulo pesa moloyo pesa manomiye cha. Koro kochopo sa chudo mabe biro bedo bang'e ka nyathi ose graduate motieko mwachako wamiye kendo grace period mar 1 year makendo wan gi yie ni weche biro yawre negi mag yud konyruok mag chak chudo mondo mi jowadgi moko bendo yud konyruok. Koro ka gisechako chudo to chulo mana pesa mane gowi mar hola mano kaucha. Onge michaki mede wiye. Trevor. Collins wach mar ID ni pod biro kendo ng'ato penjo ni I'm not getting something right. Students without ID are not able to apply for help in the portal. Tawinjo ka jatelo wacho ni they can apply. Mano Kuta Bernard wacho ni lera ne wach ni kendo nikech wacho ni ka gionge gi ID to ok ginyalo apply. Trevor, wach ID no ang'eni ochendo matin osechando jomoko kendo wa acknowledge ni ochendo kiasi nikech seche manyicho ne wachako ne wang'eyo mana ni thothgi nyaka bed gi ID. Koro miyo ne watemo mana mpangilio mana mar ni nyithindo go duto nyaka bed gi ID mondo mi gi apply ne hola ni. Scholarship to ne mare yot. Koro miyo nyoch juma manyien juma mokalo ni mancha kendo ne wachako wabedo piny waginene wang'ado bura ni nyithindo gi nyaka yienegi mondo mi gi apply. Koro mane momiyo engineers wamiyo gi instruction ni mondo gi change gine kaka ginyalo loso wach mar system mar portal no mondo mi oyiene nyithindo gi ochak apply mondo mi step no gibed ni ginyalo skip nikech wan gi record margi nyicha nosemiwa gi jokups. Koro nikech wan gi record margi ni gin wase map gi mondo mi gi skip that kama dwaro mar ID no e sama gi apply ne hola lakini ok en ne jite. In kopo ni in gi ID to wang'eyo ni in gi ID koro chuno ni ito nyaka iket ID mari lakini ne jok nyithindo mapok oyudo ID gi wan gi data margi
nikech jokups ne watiyo godo mana machiegni. Koro gin wadhi neno kaka wakonyogi. Kopo ni ng'ato notemo kawuono kata nyocha otemo nyocha to ne ok odhi through ne, seche mano temo apply to nikech en onge ID, wakwayo ni mondo gibed mana gi jing'o, nikech chakre kiny onego bed ni system osechako yienegi mondo gi apply ka gionge ID. Koro magi muyieni osebedo ka timore, mak mana ni koro system uloko mondo mi ka nyathino onge ID to biro bedo gi button mar skip, to ma chakore mana kiny, en gima pok otimore nikech jomoko notemo kata apply kawuono to pod ne dwaro ID. Trevor, ne pod ochendo matin, lakini en wach makoro wadolo, wan gi yie ni ko chopo kiny to onego bed ni gidhi yie. Nikech gima ne timore ng'ini wach mar hola ni Trevor, ebe en contractual. Ma by law idwaro mana ni wa enter into contractual agreement gi joma are of age, nyiso ni joma nigi ID. To nikech wasebedo ka wambe wa listen ne public gima joge wawacho e ground kucho. Wawacho ni ok wadhi oro negi pesa e account, kata ok wadhi oro pesa e school, kata e college, wadhi mana oro scholarship, lakini margi ni wadhi yienegi mondo gi apply, ka gi apply to pesa gi ni watimo negi categorization, to watimo negi allocation, to watimo negi award, to wakano pesa gi no kanyo. Koro kwase kano pesa mag warito gigo, sama giyudo ID cha to giringa riga gibiro, lakini chenro nyocha chendo matin, to kaka jatelo no biro wacho oko kanyo nyocha chendo matin, lakini wachno joge wa oselose. Koro wan gi yie ni ka chopo kiny to onego bed ni gichako apply ma gi skip wachno, wach mar ID joma minor gi, mondo mi gibed ni ginyalo apply maber. Sawa. Sade kama yo wawang'wa kae to we penjo mogik ka wacho ni erokamano kuom kelonwa jalony e weche mag help ni. Sama nyathi dhi skul, to sama dhi skul oromo to pok pesa odonjo, jonyuol timo nang'o? Chak ilera ne wachno mogik Collins. Erokamano. Sama dhi skul oromo, nikech an ng'eyo ni sa skul ji mang'eny biro bedo ni dhi ka dwe ni rumo, jomoko be biro dhi dwe manyien kachakore kata mana kore kanyo. Gima wasetimo momiyo wakwayo jogewa ni ka kik gideki, nyithindo kik ng'eng, jonyuol kik ng'eng, ng'ata kik ng'eng, ji odhi o apply. Gi make sure ni mondo gi apply, nikech kise apply sani kachopo next week, seche mi apply cha watimo gimiluongo ni categorization almost instantly. Sama ise apply mitieko cha, waseng'eyo mana kama waketie. Koro kwaseketi kanyo, gimachielo mana wacho ni wadhi miyo nyithindo gima luongo ni award letter. Award letter no inyalo nene e student portal kacha. Kidonje website wa kacha donja midhi ng'iyo student portal, idhi neno status magi. Kech mae kaka wasebedo kwa tiyo pile ka pile, kendo ji osebedo ka fuatilia wachgi kata gi follow wachgi, giluwo kendo gineno kama progress ochope. Koro wakwayo mana ni gima duong' moloyo en ni gikongi apply. Ka gise apply e juma makoro wadhi ni kata maluwecha, wadhi bedo ni wase generate negi award letter. Award letter no university kata college magedhiene dhi bedo ni neno. Kichopo e school kucho, midonjo ka register finance kucho, jo finance gi to gidhi bedo ni gineno, nikech gimbe wamiyo gi access to this portal. Institutional portal mo wacho wachnecha. Koro ka gichopo kacha, ginyalo neno ni nyathini pesa ne ma help kata mar scholarship romo kama. Koro miyo ok gior nyithindo go ni chako dok dala ni dhi chako manyo pesa. Erokamano. Kwayo maduong' en ni gimokwongo ni nyaka nyithindo go apply. Erokamano Collins, nyiswa ne lai mar scholarships ni wacho cha gidhi e www gidhi e www.hef waluonge ni hef.hef.co.ke mane kama gidhiye. Okay. Koro kwatieko, nikech aneno kiwacho ni sa orumo. Treba nyalo mana wacho ni joge wa kamora mora muwinje wachni, wakwayo ni kikiti ne wach mora mora madhi e kore kanyo. Sirikal ochiwo pesa mang'eny, pesa moromo mondo nyithindwa oyud quality education, nyithindwa som malong'o, ber ikwongi somi tieki. Weche moko mag chulo loan wabiro wacho bang'e. Koro ber kiyudo quality education, itieko degree ni, itieko college ni, in gi papers gi, kata inyalo chako biashara ni, kata inyalo chako tich ni moro, kata inyalo yudo employment, kata inyalo kata mana dhi loka, idhi chaki kuro mbele kono. Wabiro dwaro ni koro mondo chudi, lakini chudo mana koro konyruok ni sichako yudo kucho. To kik ing'eng ni luor ni neno ka admission letter nigi pesa madongo, ni koro iluor ni kendo koro idwa manyo puodho moro no usi, kata idwa manyo chiaye mono usi. Wakwayo ni donj mana e portal. Portal en free, inyalo mana chulo pesa matin kidonjo kanyo, to kata kopo ni in gi dala. Apply e portal kanyo mondo pesa duto wadhi miyi mwachako miyi pesa mang'eny kabisa mar upkeep. Nyathi moro amora mwadware mondo lew ni ok apply ni mento kocho moko yudo konyruok. Trevor.
Erokamano Collins Weche ka wuok kodwa kene dala mar Eldoret kuma Devolution Conference tie. Collins Weche en jawach e Higher Education Loans Board kata duol mochung' ne weche mag hola mag mbalariany. Joka ma weche gin mana adek. Kin gi nyathi ma medo beni dhi e mbalariany, dhiyo mondo imany kaka inyalo chako gi scholarships, kaso bende help bende nitiere mana kamoro achiel no. Nitiere scholarship to gi help. Kapod onge gi kipande, giwacho ni kiny gi loso lai margi mondo ibed ni nyalo skip kanyo mondo ka nyathi onge gi kipande tikanda kadhe dhi mbele. Pesa to nitiere monego bed ni imiyo jonyuol, kata kaponi sa mar dhi sikul ochopo, award letter cha biro nyiso ni nitiere hola moro midhi yudo. Koro kik ubed gi kibaji joka ma kun gipenjo moro amora to pod unyalo orunwa irwa ka amora ahinya kukete Ramogi TV kia. Aneno ka jaduong' Noah Oyange jaka yuda mano SK Arombo Parish wacho ni awinji Trevor kichano penjo malong'o ne jahola. Erokamano kuom chung' kar jonyuol kod nyithindo. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kaendi. Mane kama chenro mar duol, anto nyinga Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo sadek.